Nyakoromo Kejwang' machiegni e twak okinyi ma kawuono. Twak mokwongo ma walose wi chal mar siasa e pacho kae. Ka nitie gik mathoth motimore ka onego wang'e maber e odiechieng' ma kawuono, ringre Mwai Kibaki onge e od bura kendo kawuono dhi bedo mana e kar kano ringre mano mali ka chenro dhi nyime mar neno ni oike e yo makare mano kochopo chieng' ngeso. Odiochieng' ma kiny chieng' tich abich dhi bedo kod alam makende midhi bagi kendo nyasi no mar chako kodhi nyime kod wuoth mare mogik mano ka entiere pacho kae kendo odhi bedo kanyo e alapno ma Nyayo mantiere buore Nairobi kae. Ik mare dhi timore kanyo e kaunti ma Nyeri mano kar chung' od burano ma Othaya kama bende ne otiye kendo kanyo bende mano odake. Nyakora Muga Jwang' wantiere kae koda anyalo wacho ni an kodi an ka kaachiel kod Sharon Ong'awo ma wada nonogo chal mar wechegi duto mosebedo katimore. Wada rango IEBC mano duond mochung' ne yiero kod kiewo pacho kae osegolo ote maggi ne jochung' mopogore opogore kaachiel kod mago duto manotimore e welo thuolo machuok mokalo. Ng'ur mantiere kae to onego bed ni wabedo nade kindegi ma wantiere koda welo. Wendo marwa mano Kidi Mwaga onego bed ni osechopo kae warite kochopo ang' wadhi nyime mana gi twak ma kamae. Ka sani wantiere kae koda Sharon Ong'awo. Ka sani wada mana rango chal mar siasa. Sharon machiegni. Erokamano ahinya. Chal mar siasa osebedo ka oringo ng'wech ahinya kendo ka waneno nyaka sani nitiere wach ma osebed ka ichiwo kotenore kod welo kaachiel kod chwalo nying jogo mowal e kombe mopogore opogore ka warango gi kama gintiere. Wantiere kod duond Chebukati ma wabro winjo Wafula Chebukati mano jakom mar IEBC wadhi winje kaka ne oloso kotenore kod weche machalo koda ma. To ka irange choro nyime odiochieng' mar chwalo jalup jogo malaro kombe mag jatend piny Kenya en gino makare to odhi kelo liet mar siasa bedo nade kinde mabiro ka mano bang' ik Mwai Kibaki. Apa ni en gima kare nikech ing'e ni odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 28 ema bende nowinjo bed ni gichiwe nyinge ma kamano. Kata kamano no IEBC nobedo gi romo gi moko kuom jokanyo mag duond buche mopogore opogore ka bende na giyie ni chieng' tarik 16 mar dwe mar abich ema bende jogo eko ma bende alap dhogi ndong' ne komb tend piny Kenya koro biro chwalo nyinge mag jolup magi. Apa ni en kinde maber ma koro ochiwnegi thuolo. Bende nwaneno ka duond bura kata mana kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende nochuogo aput mare. Koro apa ni en gima kare ka koro giyudo thuolo makare mar mondo mi gitwak e kindegi mar mondo mi gichop e singo ni ng'ama gibiro chuogo kaka jal ma bende biro bedo jalup ogai mar ODM. Aput Kata ma kamano- kamae dhi konyo. Aput ma kama ageno ni dhi konyo nikech nyinge ma bende ochuogi bende gin buora bende waseneno kata mana e lwasi mar siasa kaka nitiere nyinge ma bende waseneno Kalonzo kaka wacho ni en ma odwa ni ochuoge Martha Karua bende waseneno ka mine moko kuom mine ma pacho kaendi osebedo ka yudo kata mana bedo gi galamoro chokruok ka bende en ma koro igoyo ne debe. En geno mara ni thuolo ma odong' nikech ing'e ni kawuono ka en chieng' tarik 28 nyiso ni gidong' mana gi jumbe madirom 2 kamaendi. En gima ber nikech ing'e ni kinde ma kamaendi bende obiro ka bende ogai mar ODM natimo limbe mare Amerka. Ka bende limbe mare bende notieko kendo obiro mol e pacho kaendi sa asaya mar mondo mi odhi okow mosenindo jatend piny Kenya mar adek Mwai Kibaki. E gigi te en mana rango ni kaka okete wada rango ane mano mantiere kwethno mar Azimio la Umoja jogo mane oyier wacho ni ji 7 moko kuomgi kirango gin jogo mosebet e paw siasa kendo jok moko wanya wacho ni osebedo hardliners ka warango ng'ato kaka Enock Wambua mano senator ka itemo range en jal mosechung' motegno ka osiro ahinya Kalonzo Musyoka. Bedo ne kweth machalo kama, iparo ni dhi kete obedo okang' manyime mar chwalo nying jatende mano Kalonzo Musyoka e kom machalo koda mar jalup Raila Odinga. Ok apa, apa ni ka bende nichuogo kata mana aput ma bende koro aneno ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochuogo. Nyinge kaka mana kaka Enock Wambua me bende iwacho kanyo. Nyinge thoth aneno ka bende ok gin nyinge ma bende wajathoro winje pile pile. Ing'eni ne en geno mar jopiny samoro kana giwinjo nyinge ma kamaendi to nitiere like the common figures gi dho ngere mana ji paro ni nyalo bedo kanyo. Kata kamano kopogore gi Enock Wambua, mano Senator Enock Wambua, wantiere gi nyinge mopogore opogore. Gima ber ni gikikre, aneno chuo gi mon, en mana ni aneno mana miyo achiel kende man kaendi, Beatrice Askul. Koso iluonge ni Askal? Askal. Askal. Michael Orwa kaachiel kod mane en Archbishop Diocese ma Kisumu ma Kopere mano mosedhi e yueyo mano osedhi rutaya Zacchaeus Okoth kaachiel kod Bishop machon bende mano Peter Njenga kaachiel kod Enock Wambua wasewache kanyo ma bende wakawo Michael Orwa ma en NARC Kenya Secretary General. NARC Waneno Kenya jaod bura machon bende ma manero jaod bura machon mong'ere kaka Noah Wekesa Noah bende ni Wekesa. kanyo. Ka nitie kanyo Council of Imams and Preachers bende e piny mar Kenya mano Sheikh Mohamed Khalifa kaachiel kod Beatrice Askul Moe mano moa Turkana County. Ka irango jogi te nitiere kaka gitemo kelo duond buche mamoko be kwarango mano mar NARC Kenya gi mano mar NARC be ni kanyo nitiere duond buche ariyo mopogore ma thoth ji osebedo ka ok winj gi e yo makare. Ka omiyo maber ni mar NARC opogore gi mano mar NARC NARC Kenya. Kenya. To gite ka irango gi, jogi te gin mana gi lek achiel mar yiero jalup jatend piny Kenya. Gidhi bedo nade? Jok moko wacho ni mae koro en kweth moro ma otelne kod jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Ing'e ni kweth ma kamaendi kata ka bed ni jakom mare en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Mana kaka isewacho giseywayo nyinge mawuok e duond buche mopogore opogore. Ing'e ni Azimio One Kenya Alliance bende nitiere gi duond buche mohewo 20. Koro en gima kare ka koro igolo jadito kata mana achiel kachiel kawuok e duond buche gi duto te mar mondo mi kik wan wach ni samoro duond bura mar ODM kende mokelo joge, samoro kata mana wach ni mar Jubilee kende mokelo joge. Koro en geno marwa ni kweth kata mana aput ma kamaendi ka bende ibita kod secretary kata mana jagoro mare en Elizabeth Mayo ma bende en jata chenro maduong' mar Azimio la Umoja. Koro en geno marwa ni ka gibiro bedo gi romo romo ma bende gisebedo ka gibedo godo. En geno marwa. Chieng' tarik 16 wan warito mana winjo. En mana ni koro mar Azimio ni ema bende wawinjo ahinya. Keni kweth machielo mar Kenya Kwanza to pange nang'o? Nikech en bende aneno ka entiere gi jokanyo moko, jotelo mopogore opogore ma bende osewuok oko e lela. Jogo ma osebed ka idhiro nyingegi mano moting'o seneta ma Tharaka Nithi, mano wan kanyo gi Kithure Kindiki, Alice Wahome ma Kandara kaachiel koda kanyo Musalia Mudavadi ma bende kowuok winjo nonro mag gazet en koro wach man nitie mana thuolo moro ma omanyo koro ka jatend piny Kenya jogo jalar kom no ma en sani jalup jatend piny mano William Ruto okawo kom ogeno ni odhi yudo atamalo moro mana e piny owacho ne akia ni jogi En koro moting'o oketo mana joma yudo nyiri lemo. ariyo lemo moro modhi yudo. Ting'e ni Cleophas mar kata inyalo kata mana yie koda ka isebedo ka ing'iyo kata mana weche manyien ma bende wasebedo ka kelo ne nyakwar Ramogi Ajwang'a pile ka pile. Ing'e ni kweth mar Kenya, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni ema aneno ka osebedo kata mana ka chwalo gombo ma kamaendi. Kweth mar Kenya Kwanza aneno ka gi lean back matin, gibedo abeda mos, akia ni gipimo mana ji mos nikech ok wasebedo kata mana jal ma bende gichuogo, kata mana joma mine mantiere kweth mar Kenya Kwanza bende ok isewinjo kata mana ka giwuok oko mar kata mana sero achiel kuomgi manero kaka Waiguru ma bende aneno koket kanyo kanyakla kod jaod bura ma Kandara Alice Wahome. Alice Wahome. Kata mana kweth mar Kenya Kwanza bende pok isewinjo nyinge mamoko ma bende gisebedo ka gidhiero ni mar mondo mi obed jalup mar jalup mar jatend duond bura mar UDA mano William Ruto. Ing'e ni kweth mar Kenya Kwanza osebedo kowinjo nyinge mamoko, iwinjo ni Peter Kenneth ema jogi dhi chuogo. Mano mar Azimio. Mar Azimio. Mos mos iwinjo kendo ni Martha Karua, mos mos kendo iwinjo ni Kalonzo Musyoka. UDA kweth mar Kenya Kwanza neno ka gin gi ling' aling'a. Wuok mar Martha Karua kod jatend Azimio mano Raila Amolo Odinga ka gidhi e pinyno mar Amerka okelo liet machalo nade nikech koro chwalo twak ni nyaka sani koro gima timore en ni inyalo miye lemono machalo kamano. Nitie jok moko bende mosewacho mosekete to ni en ang'o ma ogai mar ODM dhi rango. Koro kanyo be ok en ema odhi rango, nitie aput moket bathe. Nitiere aput moket bathe. Ing'e ni kane odhi e piny Amerka bende nwaneno kanyo ogai mar na Kenya Martha Karua ne nitiere kode. To kane nitiere kode kanyo, bende mano kopogore gi moko, Martha Karua ema koro jopiny koro nawacho ni naluongo nyinge ahinya ahinya kaluwore ni en achiel kuom jogo eko ma bende oseluongi kata ma ochuogi ni inyalo timnegi yiero mar mondo mi obed jalup ogai mar ODM Raila Odinga. Koro dhine gi Martha Karua bende piny Amerka osebedo ka chiwo paro mopogore opogore. Kata kamano an kaka ng'at mamiyo kata ne achwalo kata mar mondo mi Martha Karua mi lemo ma kamano, lakini piny Kenya bende osechopo saa ma bende koro owinjore mine bende okete thuolo. Inyalo bedo ni iriwri gi kweth mag mine Anto kaka mantiere journalist kuonde kata mana mopogore jofwambo opogore. dong' ng'e ni wan non partisan. En mana ni kata mana kweth mopogore opogore, ok achak kata mana ni mar Azimio kende, kata mana Kenya Kwanza, kweth moro amora. Iwacho ni the two horses gi ma bende koro biro dhi laro lemo mar kom tend piny Kenya. En geno mara kendo an gi yie kata mana geno ni gibiro yiero kata mana miyo mar mondo mi obed jalupgi. Obed Kenya Kwanza kata obed mano mar wan ke, Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Koro wan warito, wan warito chieng' tarik 16. En geno kata mana kapok oromo chieng' tarik 16, gibiro bedo ka gisepedho nyinge ma kamagi ayanga. Koro kowuok awuoka ni wan mana kicha mar lando ni nyakwar Ramogi Ajwang'. Ka thuolo osechopo mar joma mine mondo odonj e siasa, kata ka ionge chama ma isiro, yaani thuolo osechopo mar joma mine mondo odonj e telo. Ato dong' ing'e ni pod nitiere two third gender rule ma bende pod idhiero. Koro joma mine gi waketo kanye? Koso girito affirmative action. Koso girito wan warito mana winjo kata kata mana joma mine bende osewuok e lemo mopogore opogore, moko bende osemine gi otiko manyalode. Waneno ka county ma Homa Bay nochiw ne Gladys Wanga. Nitiere ma mine mamoko ma bende osebedo e chung' ka chung' e lemo mopogore opogore. Kopogore gi kom ma pile ma ojamigi mar woman rep. Joma mine bende wang'ni bende gisechung' e atamalo mamalo. Nakuru kacha bende dong' ni neno senator ma bende ochung' mano ja Keroche, mano Tabitha Karanja. Tabitha Karanja madhi laro komno mar Senate kaachiel kod ma senator masani Susan Kika ma bende owuok ne dhi laro komno mar gavana. Koro en geno marwa ni jopiny biro yiero mine mondo mine bende koro we ywak gi wach mar two-third gender rule ma bende osebedo ka wachore kuom thuolo maming'a. Giwuok oko kendo gilar kombe ma kamago. Nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere duond Wafula Chebukati kane oloso ka otenore kod odiochienge ma ochiw kata ka ong'e maber odiochieng' ma kawuono odiochieng'no ma ogik mag jogo malaro kombe mag MCA mano mag county kaachiel kod senator ja od bura e county kaachiel kod jaod bura mago mag kar chung' od bura mopogore opogore. Wawinj ane kaka ne oloso. Presidential candidates and deputies, as well as gubernatorial candidates and deputies, will be on the 16th of May, that's next month, 16th of May 2022. And all these then names will be submitted to Chapter 6 institutions for due diligence before the date for aspirants or for to have nomination meetings, which will be carried out countrywide, pre-nomination meetings which will be carried out countrywide on the 23rd of May. The deadline for submission of names of aspirants to the Commission for 4 elective positions, that is the members of National Assembly, Senate, women representatives, and members of County Assembly, remains the 28th of April this year. For independence, the date remains on the 2nd of May. Mane kaka oloso kochiwo odiochienge ma welo ma kamagi idhi tim. Sharon, ka irango thuolo ma odong' sani, jogi te nigi thuolo moromo, en mana jumbe 2 to wachopo tarik 16 molando ni jalup jatend piny Kenya mabiro onego bed ni lande duond buchegi duto ma mantiere masani ma gin madongo madhi chwilo kata madhi chwalo nyingegi ka gichomo yiero maduong'. Hapa ni gi pacha thuolo mar jumbe 2, hapa ni oromo. Ing'e ni kopogore gi deadline ma bende nochornegi mar odiochieng' ma kawuono, hapa ni thuolo mar jumbe 2 kapod biro romo chieng' tarik 16 dwe mar 5. En geno mara ni thuolo ma kama endi oromo. Thuolo mar jumbe 2 nyinge osechuo gi nyinge ni kacha. Ing'e ni dino bed mana kotek kapo ni nyinge na pok gichuogo kata mana moko kuom nyinge ma bende gidwaro mar mondo mi ginon. Sani gintiere gi nyinge kanyo, thuolo mar jumbe 2, mano ndalo 14. Mano en thuolo maromo kaluwore gi an. Aput mar ji 7 dong' ing'e ni bende ka gisumo pachgi, ji 7 kosumo pachgi, an kata mana gi pacha kata mana thuolo mar juma 1 aneno mana koromo. Juma Jumbe achiel. 2 en bonus. Mana kaka okete kanyo. Kamachielo bende ka waneno ka duond buche chiwo otiko ma opogore opogore kendo gichiwo oboke mago certificates mag nomination. Nitie moko ma pod nigi ng'ur. Mano koro kwadonjo e ng'ur mag duond buche mopogore opogore. Nitie moko ma pok owinji ka odiochieng' ma kawuono en odiochieng'no ma ogik ma idhi chwal nyinge jogo ma osewal. Koro ka koro ka Kisumu kacha wang'e maber ni Kajulu wan gi mago magem jogo ma pod nigi ng'ur gi Kisumu Central kacha bende wan gi ward mopogore opogore. Nyalienda en waneno ka nitiere ng'anyo. Korka koria kia ni thuolo osechopo mar duond buche loso demokrasia gi obed e yo moro makare manyalo miyo kata jochung' oyud thuolo mar timo donjo kata e welo machalo kamago maonge koko. Ing'e ni welo ka welo kata mana to nawach ni duond bura ka duond bura nitiere koda chike mataye. Koro cases makamagi kata mana buche mag gi sani koro mienjo na en geno kata mana na nyalo dhi kawuok. To gima to nawach ni kopogore kata mana gi duond bura mar ODM mana be kaka iwacho. Ndalo moko kata mana e kinde thuolo mar jumbe manok natimo kata mana story moro mar wach mar UDA. Ba bende na nitiere ywak mopogore opogore. To gin mana duond buche mopogore opogore ma bende ywak ma kamaendi osebed kata mana kichwalo. Gima bende nwaneno kata mana e kar od bura magema mana kaka iwacho duond buche mopogore opogore kata mana mar ODM kana nitiere jokanyo magi manochung' ma bende nitiere koda ywak ma kamano. Koro sa bing'e ni bende orumo ka kawuono chieng' tarik 28 dong' ineno kata mana ka duond buche mopogore opogore osebedo ka chiwo otiko mag joloch e welo ma bende notimo. Odiochieng' manyoro nwaneno ka duond bura mar UDA nachiwo otiko ne jokanyo maggi ma bende noyombo. Koro iwacho ga ni kinde masani en mit gi lit mar siasa. Jomoyombo nitiere gi mit, joma noyombi nitiere gi lit. Wacho ni nitiere ywak gi kayo lak, muodo Ywak gi lak. kayo lach gi muodo lak. To bende dineno kata mana tribunals gisebedo ka giwinjo buche ma kamagi. En mana ni koro sa osechopo, kinde bende oseringo mapiyo, ma bende ok apar ka aput kata mana tribunals gi biro dhi nyime gi kata mana winjo ywak mopogore opogore. To kata mana ka ywak ma kamano mar mondo mi owinj ywakni, nyaka ichul omenda moro. Ok winj awinja ywak ma kamano, ka bende niwinjo e kinde mosekalo jolony ma bende nwabedo godo. Na giwacho ni duond buche ma kamagi ka bende giwacho ni ywak ka giwinjo nyaka bed ni ichwalo omenda moro. Maendi gayo, nikech ng'ato koyomb kaka pile obiro wacho ni an omaya. To komayi, to kata mana wach ni constituencies, kata mana kar od bura achiel, kata mana gi ji mohewo 50, buche ma kamagi ibiro winj nyaka karang'o. Apani sani kapo ni na nitiere buche mamoko mana nego bed ni iwinjo gi tribunals ma kamagi. Koro duond bura ka duond bura biro mana chokore e aput margi to gineno ni gichiwo ne ng'a otiko nikech sa to oserumo. Mana kamano nyakwara Ramogi Ajwang', kama gintiere kar kanyo, ng'ur pod nitiere, ywak pod nitiere. Kama chielo bende, duond burano mar ODM ne ochwalo, ne gisechiwo oboke maggi mano kane ogai margi Raila Amolo Odinga pok owuok odhi e pinyno mar Amerka, ne ochiwo certificates mago mane ochiwo kapok owuok mano kane nitiere e Bomas of Kenya, buore Nairobi kae. Wach machielo ma pod mienjo, jogi odiochieng' ma kawuono welo pok otim manyien e kuonde mane olandi. Idhi chiwgi otiko nyalodia koso idhi wegi aweya kamano kaka gidhi? Dong' ni duond bura ka mar ODM bende nowacho ni ok ochuno nyaka gitim kata mana nuocho mag yiero nikech ng'eni mano bende ketho sa. To kopogore kata mana gi sa bende ng'e ni nitiere omenda ma bende itiyo godo. Agents ka dong' ng'eni ok giti nono, ichulogi. Kata mana gik ma itiyogo, mitambo, passwords ma bende iwinjo ka ji ywago, gin gik ma kata mana tiyo gi internet. To internet kata mana mbui bende ichulo. Sa kaka kawuono en chieng' tarik 28, buche ma kamago kata mana welo ma kamago pok onwo. Koro en mana geno marwa ni duond buche mopogore opogore, kopogore kata mana gi ODM, kanyakla gi mamoko ma bende nothi chok, ineno ka jomoko bende noma otiko, samoro moko bende nomi, to chako magi, gineno ni gisir ng'ane. Kama Nairobi dong bende nineno gima na Jubilee notimo ne jawer, mtoto wa mama, mano Bahati. Koro en mana an to nawach ni duond bura ka duond bura nigi chike magaye. Koro sani nyisa ni welo mane minyalo nuo, kapa ka en welo midhi nuo, gimibiro tim en ni aparo ni duond bura ma kamagi gibiro riwore paro to gineno ng'at ma gichiwo ne otiko nikech dhi kata mana e welo no kendo en garama. Kata mana jopiny bende ka nyisa ni Cleophas samoro ni igoyo kata mana in jakanyo mar ODM ni luto kata mana ombulu e kar od bura ma Gem kacha. Samoro ni isedhi dala Gem igoyo kura iduogo e orak buore Nairobi. Koro dog ichak idok kendo e welo. Kiero chama tidok adoka. Kiero chama tidok adoka. Mano en mana kare. To kata mana ka welo manotim Cleophas. Nwaneno kata mana oganda kaka nawacho ni ne gisemondo kacha. Achiedh nade ma bende ne giyudo. Ok apar kata mana ka oganda nyalo wuok oko kendo kar romre margi mar dok timo welo. Koro wan warito neno kapo ni duond bura ka duond bura biro chiwo otiko ma Nyalodia kata ooyo. Kata duond bura mar ODM donge waseneno kata mana buore Nairobi kaka ne gitimo. Nitiere winjruok ma bende ne gichuogo, giwinjore, ng'ane ochiw ne otiko ma Nyalodia, ng'ane osier ng'ane. Ema apani gibiro bedo ka gitimo nikech thuolo nok. E wach mar Bahati kanyo ne kelowa e twak machielo mane wadhi bedo go mano kotenore kod bedo kod consensus kata winjruok e kind jochung' mopogore opogore. Ywak mane jawerno Bahati ochiwo kata kane oyudo ote mar duond burano mar Jubilee ni koro obed tenge kendo okaw thuolono okete mana e kabat moro oduog okele kendo yiero mabiro mano higa 2027 2027 eko oduogi. Kirango kan jaod bura masani ma Mathare mano Anthony Oluoch, kirango kinde duond buche ariyogi nyalo bedo ni kae nitie jok moko ma pod dhi ywak koso wach mar zoning ni dhi time koma nade, kaeto kanyo pod wan gi 6 piece nikech kiwacho ni Mathare koro bed kanyo mar ODM, ja Jubilee onge moro amora madhi chung'. Nitie thuolo mar jo ODM bende dhi laro kombe moko kuma Jubilee nitiere gi mbi ma oingo gi mok gidhi chungo jochung' magi. Gi pacha aparo ni ing'e ni duond bura kaka mar Jubilee gintiere kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende oyiero jochung' mopogore opogore. Ok kata mana kar od bura, kar chung' od bura ma Mathare kende. Odiochieng' ma kawuono ing'e ni wabiro neno kata mana moko kuom jotelo madhi ywak ma bende nochiw negi otiko samoro koro omagi. Nikech odiochieng' ma kawuono ka bende ibiro chiwo oboke ma kamago ayanga, nyinge ma kamano ibiro ter ne IEBC. Odiochieng' ma kawuono ema wadhi nene moko kuom jotelo ma nyalo bedo ni modho ywak mana kaka kinde mosekalo nwasenene. Ing'e ni Cleophas en gima lit ka duond bura samoro ni yombo kata kamano to koro ginyisi ni a otiko ma kamaendi wamiyo ng'ato. In ing'e ni ionge uwezo, ionge nyalo moro amora nikech duond bura to ok en mari. E gima timore kata mana buore Nairobi ka nwaneno kata mana Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi osebedo ka timo campaigns. Billboards osebedo kata mana koketo. Na nitiere moro ma bende niluongo ni Ngatia ma bende nochung' Richard Ngatia mane ochung' gi Jubilee. En buore Nairobi kaka niwuotho billboards mage nitiere kamoro amora. Ang'o manotimre? Winjruok na gibire. Azimio la Umoja One Kenya Alliance nobiro obedo gi winjruok. Gineno ni ng'awa sir, ng'awa chwal ni otiko ma kamaendi, ma bende don nwaneno ng'at mana gimiyo otiko, na gimiyo Igathe. Jalupne bende niwinjo ni omi ng'awa? Omi Kariuki. Koro mano koro apani en winjruok ma bende ichwalo gi duond bura moro amora ma bende koro neno ni kaketo ng'ane mbi bende biro bedo ka. Sakaja bende waneno kanyo bende nosebiro gi jalupne ma bende koro gibiro kedo godo matek buore Nairobi ka e lemo mar gavana. To kata mana kopogore gi Sakaja, donge inyalo paro mana kinde mosekalo Bishop Margaret Wanjiru bende lap dhoge nandong' ne kom gavana. Ma bende sani odok ma oling' thi. Be ok wawinj kata campaign mage ka itemo mana rango gigi matimo. Nyalo bedo ni odok piny mowacho ni koro kae kom mana dwaro ero koro aonge nikech koro ok oneno dhi chung' ang'o duond bura mar UDA podi kolaro komno mar Senate. Nyalo bedo ni mano emomiyo oling' to okonyo chama adier. To ing'e ni ka chama pangi, in ok ipang chama, chama ema pangi. Chama nigi wegi. Chama nigi wegi. In ka nichung' mano ne en mana gombo mari mar mondo mi lar kom ma kamano gi otiko mar duond bura ma ihero. To duond bura ka duond bura dong' ng'e ni nigi wegi gi jokanyo mage. Koro chama kosepangi, timbe dipangri apanga. Chama nosemiyo ineno ka kweth mar Kenya Kwanza UDA nomiyo Sakaja. Koro Wanjiru bende nopang ka e lemo mar senator. Koro en be pok awinje ahinya ahinya. Koro akia ni ochung' kar kanye kapo ni pod odhi laro kom ma kamano kata ooyo. Nyaka sani pod odhi chung' kanyo kolaro kom no mar senator gi duond burano mar UDA. To gima nitiere en ni gigi te konyo mana duond bura kik bed kod ng'ur mopogore opogore gi jogo madar kawuok e duond bura ma gintiere. Thuolo mar dar nyalo bedo ni chomo karumo ka jogo madhi chung' kar kendgi nigi thuolo mar chwalo nyingegi podi nyaka tarik 22 Mano dwe mar abich mano mana higani thuolo mag jumbe 3 mabiro dhi yudo ka koro oselora dirisa machalo kamano margi mar dar. Koro ka wacho ni jok ma omaya nomiya nomaya notuona chama noluoka, jogi duto nigi thuolo mana ma nyaka tarik 22 mondo gidhi nyime gi dwaro margi mag donjo e kom mopogore. Tarik 22 jogo momi thuolo mar dhi chung' kacha kendo chwalo nyingi kaka gidhi chung' kar kendgi en thuolo malach. Iparo ni jogi dhi tiyo kode koso chama dhi medo loso gi ji jogo mane orem? Ing'e ni sani kaka chama ka chama sani koro osebedo kata mana ka loso. Nwaneno kata mana ka jo UDA bende nobedo gi romo margi, ka bende koro giwacho ni ne gibedo gi romo mag jogo eko manolo gi manoloyo. Ka koro giseyo gi aseya ni koro un joma nolo oyombo ma ochiwnegi ma koro nochiwnegi otiko. Kik uchung' independent, sirgi uru asira nikech sani ang'eyo kwan mang'eny dhi wuok, jok madwa chung' gin giwegi. Nikech ng'ato ong'eyo ang'eya ni an nego bed ni naloyo kacha, koro nomaya. To kata mana okang' ma kamano bende waseneno ki ichwalo gi johera mag jok mochung' ochung'. Nineno kata mana kaunti ma Kisumu, Nyalenda e kacha kaka johera mag moko kuom jogo eko ma bende nalaro kom ma kamano nowuok oko ka bende gisayogi mar mondo mi gichung' gin giwegi. Koro akia ni ka gichung' gin giwegi, od bura ma bende koro biro bedo kapo ni mano od bura tok yiero mar higani biro bedo nade. Koro nyisa kapo ni chama jo independent kata mana jok madwa chung' gin giwegi biro bedo mang'eny maloyo jokanyo ma bende ibiro yier gi duond bura ka duond bura. Ing'e ni ok gibi bedo gi teko kata mana mar loso chenro moro amora e od bura maduong' ma pacho kae. To Sharon, iwinjo ga ni samoro jogi ka ochopo e od bura en mana paro malokre. Kata kidhi chung' kar kendi, ibet mana kanyo tikawo mana chama ma sani pod nitiere kanyo, chama ma pod nigi mbi ema idhi kanyo tidonje, to kendo iwacho mana ni an koro aja chamani. Ting'eni Cleophas, kapo ni nidonjo kata mana gi Ford Kenya, oyieri gi Ford Kenya tidonjo idhi e duond bura kata mana e od bura, oyieri kata mana jaod bura ma kamoro gi chamano. Kidhi e od bura maduong' ing'e ni onego bed ni kiloso, iloso wach masiro gima kata mana dwach chama. Ma kapo ni wan ipogori gi chama ema wan imiyi kum, samoro inyisi ni koro samoro mi waseneno kata mana e kinde mosekalo kaka chama ojamiyo kata mana kum jogo eko ma bende ok osebedo ka siro dwaro margi e od bura. Emomiyo ni jokanyo, emomiyo ni ineno mana ka jotend duond buche mopogore opogore bende koro osebedo ka oyo kata mana jochung' maggi ma bende nolo mar mondo mi kik gichung' kod independent nikech gibiro chocho kata mana gibiro rocho kwan mbele kacha. Wach mar rocho kwan mag jochung' kata jogo mantiere e od bura. Wach makendo mapek en ni jolar kom mar jatend piny Kenya giduto gima gidwaro, gidwaro ni one ni jatelo nitiere kod pek kendo en gi kwan mathoth ma jogo manyalo sire. To kata kirango kwan gi duto, wang'eyo ng'ato ka jaod bura ma Nyali masani mano Mohamed Ali, kitemo rango kaka nodonjo kacha kaka independent, ochopo kanyo bende olokore kendo koro ok en independent sani odhi laro komno kendo oseyudo otiko mare manokete e mbui kanyo kowacho ni en koro odhi chung' gi duond burano mar ODM mar UDA kolaro komno kodhi chung' mondo odog e kombe mano mar jaod bura kar chung' od burano ma Nyali. Wach ma kama ka jogi osedonjo gi wach lokruok kiwuok e duond bura machielo kidhi kumoro. Nya bedo ni jopiny bende itugo go koso en mana ote moro ma gioro ne duond bura mane ok omiyogi otiko. Akia ni ka jopiny gitugo go nikech ing'e ni jopiny pile ka pile ka josiasa gichung' gijachiwo ga singo. Anyalo paro ka Mohamed Ali nodonjo e od bura maduong' ma pacho kaendi. Ing'e ni ne en ga jafwambo mana kaka wafwambo ni. To kata mana kwanyalo ng'iyo kata mana chien reports ma bende nochiwo, nonro ma bende notimo, ma bende ong'ere gi dho ngere kaka investigative journalists. Kata mana reports ma bende nageno ni kobiro chopo e od bura maduong' ma pacho kaendi, obiro chwalo kata mana dwach jopiny, gombo, ywak ma bende jopiny nitiere godo. To ang'o manotimre e kinde mosekalo ok wasewinjo kata mana koloso e okang' mager kaka notimo kane en kata mana jafwambo. Koro nawacho ni josiasa ka donjo, aparo ni gitelo gi dwachgi gin giwegi omondi mar mondo mi gipim kata mana giketre rapim ratil mondo ging'e ni gichung' kata mana kar kanye. To e okang' ma bende ilose kotenre gi dwaro kata mana mag jopiny, kata mana dwaro mag chama. Ing'e ni kisechopo kacha, chama mantiere gi mbi ema bende ng'ato dwaro mar mondo mi ochungwa. Ka gwenge mag dho wadh nam chumbi, mbi bende doneno ka duond bura mar ODM bende nitiere godo. Ema bende neno kata mana ka josiasa mopogore opogore bende koro osewuok oko. Wang'i kata mana gwenge mag Luo Nyanza, ODM nitiere gi mbi. Ema iyudo ka duond bura mar ODM ywayo jokanyo mathoth ma bende dwaro ringo e koma achiel. Timoni gima rach ahinya Thapki. Nono onyalo bedo jasiki maduong'. Ka be onyalo bedo gi mor e ngimane? To hera ma en go kuom joode miyo otemo umogi gi yore te. Ing'e ni kawuono Thapki ochako miyi ngima machielo. Akwayi ni ikonywa wate. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 e Ramogi TV. Duok piny sukari ma itiyogo kod gigo motimo sukari mang'eny kaka peremende kod math motimo sukari mang'eny. Kadala bayo mit kiyudo jabayo wadu. Akoni bayo mit kiyudo jabayo wadu. Kadala miel mit kiyudo jamiel wadu. Hello my people, this is your boy Musa Jakadala aka The Joyman. To get mit gi wadu as a Skiza team, kindly dial star 860 star 413 hash. Ani bayo mit kiyudo jamiel wadu. Ramogi TV e ot mar jothumbe duto. Ramogi Jwang' machiegni kendo wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono ka warango mana chal mar siasa e pacho kae. Wantiere achiel kachiel e Facebook kacha wada mana mondo mi wasom pachi kendo wawinji ni yudowa e yo machalo nade. Facebook kacha ka wantiere live, wantiere gi joma thoth ma yudowa koro sani achiel kachiel. En mana neno ni iyudowa e yo machalo nade. To intiere e gwenge mage? Chal mar siasa e pacho ka. Mane Maria Kennedy Alal wuod Nyaboro wacho ni nenowa ka entiere Ndhiwa oyudo chenro e yo makare. Kaka machielo bende wantie kanyo gi Zakaria Ochieng' aneno live ka ntiere Kisumu Simon Rick mano fan owacho kanyo ni rupiny aneno ka ntiere Kawa West ka amor ahinya gi chenro. Kamachielo bende wantie kanyo gi Poliam Kokaro owacho ni oyudwa ka entiere Mombasa. Kevin Ayuko owacho ni ayie kod Ramogi, Ramogi ni malo kendo erokamano ahinya kuom puonjo jopiny kendo kelo chenro gi duto achiel kachiel. Antiere kae kod nyafwambo wadwa Sharon Ong'awo, en bende ka entiere gi ote moko ma onyalo ng'iyonwa kacha SMS line moro ma en 2 3 6 0 0 ka waduogo pod wadhi nyime kod twak machalo koda mae. Sharon. Abiro chako gi wacho ni achak gi SMS line ma 2 3 6 0 0. Aneno ka nitiere thoth ote kaendi, en mana ni moko kuomu oro ote gi dho Wagunda, mano dho ngere. Abiro chako gi moro ka iwacho ni owacho ni Kenyan women still value marriage in leadership. Mano koro akia ni oneno ni keny ema koro gineno ni joma mine koro pod oriwre malo weche mag siasa. Kinde machien ne waloso e wi gimoro mane jotelo moko ochiwo ywak margi. Nitiere wach moro ni onyuomi kanye to ichung' kanye kilaro kom. Ma weche ma sani ji gore go e pap mar siasa kae Sharon. Akia ni korka kori kaka ng'ama miyo kama onyuomi onego bed ni tami chung' e kom moro amora. Ok apa kaka ma bende ni ng'ato bed ni nyuomi. Kwani kuma onyuomi no kata mana bedo ni onyuomi kata ok onyuomi. Mano mana en manifesto ni. Mana Ang'eyo ni kamano. manifesto ok en niya nikech kata konyuomi kata kok onyuomi kin gi manifesto makare mar tiyo ne jopiny itiyo atiya. Aparo ni mano en achiel kuom okenge ma bende itiyo godo mar thiero joma mine mar mondo mi kik gichung' e kombe mopogore opogore. Kata aneno ka wuod Owadi owacho ni en jasiala, owacho ni Martha Karua nyale, Kalonzo en andhoga. And then nitiere jal machielo ma bende iluongo ni Oindi Koindi bende aneni kanyo. Steve Obunde wacho ni oneno e yo makare. Frank Toto wacho ni oluwo chenro achiel kachiel. Florence Odero iwacho ni intie Ndede kintiere Baba Dogo kanyo. Msonga the chairman iwacho ni intiere Egerton ineno chenro achiel kachiel. Maka Fuande in bende iwacho ni intiere Ombei Kiliti School ineno chenro achiel kachiel. Raila Mandhiwa mano nying ng'ato owacho ni Cleophas Luoch Raila owacho ni mano en Raila Mandhiwa ka en Kanyadoto Nyarongi School Ndhiwa Sub County onenowa e yo makare. Mana kamano nyakwara Mwege Jwang' kapod ote magu medo mana donjo. Mili Paul Ben wacho ni yudowa Kisumu Nyalenda Kogelo yudo yo makare. Junior Kamus wuod Nyarongo oyawre ahinya kendo antiere Awendo Dala streaming live mano e Facebook kanyo. Luoch Paul Audi wacho ni en Kiembeni Mombasa owacho ni wachwal mos ei chenro ni. Kenso erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Akoth Millicent Nakuru neno achiel kachiel. Adera Monica Kisumu Dala ase check in. Xavier Keyo wacho ni akina watch too but I don't understand anything. Simnifunze Kijaluo. Nyakwara Mwege Jwang' ang' akoni mana gi dholuo ni kendo man Joyce Oduor odhi koni ma Ugenya to ibo yude mana achiel kachiel kar kae. Kata ma Ugenya no bende kokeloni kanyo pod inyalo tudri kodwa mana e Ramogi TV. Xavier KE mano wacho ka entiere e Facebook oyudwa e yo makare. Ezekiel Onyunde wuod Simenya. Good morning, aneno u kantiere Utawala Nairobi ka. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Cleophas nitiere ote moro kama janeno ma moro ooro line mar SMS 2 3 6 0 0. Openjo ni what is the name of Martha Karua's husband? Tapenjo ni nying chuor Martha to koro donjo kanang'o? Weche ma kamago ji osebedo ka gorego e siasa. Wach mantiere ni en kanye ma onyuomi, jaodi nyinge ng'a. Nitie jok moko ma wacho mana ni ngima mag joodi idwa keto oko mar siasa mondo jogi kik bedi. En okang' makare koso inyalo wacho ni in kaka nyadendi ka dipo ni Nyasaye oluongi wacho ni Sharon koro bichung' e siasa. Dier mar keto jogi e lela. An awacho ni ok anyal nikech ing'e ni en dwaro ka dwaro po nono ni jaodi kata mana min odi ok en jasiasa ikete e siasa nang'o? Samoro in michung' kaka jasiasa in paka paka manifesto ni sera sera ombulu e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi jopiny owinji. Ok apak en gima kare. Mana kapo ni ng'ato dwaro anto ok anyal gombo kapo ni dabed ni an jasiasa ok dapar ni anyalo keto nyithinda kata mana kata wuon oda na amoye kacha mar mondo mi jopiny owinj kata mana gik ma giwacho nikech an ema achung' e komb siasa. Iwacho ni kigoyi tigoyi mana kendi. E ogoya mana kenda, koth ogoya agoya abro tuo. Mana kamano, wach machielo mag ojende kata jogo matindo mawuok oko kendo dhi laro kombe mopogore. Kaunti ma Bomet waneno pogruok. Wanyalo wacho ni en thuolo mag joma tindo mag wuok kendo yudo kombegi. To bende ojende nikech wan jogo mantiere gi kwan mamalo mag joma nitiere e piny mar Kenya sani. Wantiere gi thuolo mar yiero jogo matindo mondo odonj e telo mopogore opogore kata ka bed ni experience no ema pod gionge go. Thuolo to wantiere godo Cleophas, en mana ni aneno kata mana ka thoth ojende ma bende nochung' gi chama e chopo kata mana mar welo moko kuomgi nok ochopo kata mana mar mondo mi owalgi gi chama nang'o nikech na gionge gi omenda ma bende gichulo chama. Nwaneno kata mana Valentine, inyalo paro Valentine ma bende nosebiro kata mana e Ramogi TV kama wadayo dhoge. Valentine bende ineno ka nowuok kanyo ka ochung' en gi wegi, naneno kata mana ka chama mar MDG nokawe. Kata kamano en nosewuok oko. Okwongo mondi noyango ga chung' gi ODM, kata kamano nowacho ni neonge kod omenda moromo mar mondo mi ochul, mar mondo mi otere kata mana odhi owale gi duond burano. Koro en ng'ikruok ma koni kod kocha ma bende rowere pod yudo. Kata obedo ni rowere koro pod donjo e siasa, rowere en pod gionge gi oteku moromo, oteku e yor omenda ma bende gichung' godo. Waseneno kata mana moko kuom rowere ma bende oseyier gi kata mana chama mopogore opogore ka bende giwuok oko kacha mar dhiro kura gin giwegi. Inyalo mana paro rawera moro e kaunti ma ne en Meru koso kanye ma bende jatend piny Kenya nen Igembe Meru donge man Meru. Nochung' oko ka bende ineno ka no kata mana yor ma bende notiyo godo e yor sero ombulu. To nowacho ni gima thiro rowere ahinya ahinya wang' ni rowere to nochung' en mana ni koro gima thiro gi en omenda gi chama bende noluoka, chama notugo koda. Koro kata mana jo independents ma bende waneno thothgi ochung' gin mana rowerni pacho kaendi. Mano John Paul Mwirigi. John Mano Paul kano, Mwirigi. kano laro komno mar od bura mar Igembe South. Bahati dong be niwinjo kanyo koywak ni you know it's the opportunity for youths to be given a chance to wacho kaka oluoke dong ng'eni koro ma ochung' mokwongo kata mana en yango ne mar chung' e komb siasa. Koro apani party kata mana duond bura bende jatiyo gi ni ng'a dhi kedo kata mana wach ni kata mana Jubilee nomiyi chama in ok iyango donjo e siasa samoro ichung' gi oteku kata mana jo NARC joang'o koro gineno ni samoro jopiny ok dhi yiere gibiro yiero jachama moro koro Inyalo ema goli oko. Inyalo yombi. Emomiyo ni koro aneno ka chama samoro nyalo kawo ng'at manigi mbi mar mondo mi otiko omiyi ombulu kata mana otiko ma kamano. Machielo bende mano nitiere e duond burano mar UDA kendo iluongo ni Muthe Muhia. Methu Muhia kendo kama entie kanyo mano seneta ma Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ne okete e mbui kacha kowacho ni en modhi bedo koro seneta matin ahinya kadipo ni oyiere mano osewale mana gi duond bura mar UDA en mana jahigni 31 kendo mano dhi chung' e senate mano mar county no ma Nyandarua. E thuolo ni duto ineno ni jotelo moko onego bed ni mako bede rowere ma kamagi kendo miyogi thuolo. Bomet mana kaka nasekoni wan gi Toto kacha ma koro dhi chung' kanyo e komno mar jaod bura ma county ma Bomet. Thuolo ma kama mineno ka opogi ne jogo ma mine, jogo ma chuo. Thuolo ni pod nitiere ahinya ahinya kendo kata e counties kata e MCA koni be wadhi yudo ka gintiere. Counties wa ma kaluo wang'e maber ni tin joma nodok e kombegi ojende tin ahinya kanyo kendo ojende mane otuon kata mane ok oyudo otiko ne owuok kendo dhi chung' kata kar kendgi. Thuolo ma kamae ka dipo ni omigi ojende nyalo bedo koda paro maliw mar kelo dongruok e kindegi duto. En mana ni ginyalo bedo gi paro maliw, en mana ni ka gisedonjo e od bura kacha to lokruok nitie. Waseneno kata mana ojende mantiere e od bura kacha ma bende ok daher mar luongo nying gi sani to Iparo ni lokruok no en ang'o ma gisedhiero? En ang'o ma gisedhiero e od bura maduong' ma pacho kacha mar mondo mi gine ni giketo lwasi makare ne jowetegi ma bende nyalo bedo kata mana gi gombo mar chung'. Sani pod rowere ywak nok mar tich nitiere kor gwenge mopogore opogore e pacho kendo achiedh nade ma koni kod kocha ma bende pod mako rowere nitiere kacha to kata ni wantiere gi rowere matin e od bura rowere nitiere kacha to gombo kata mana dwaro margi bende gichung' motegno mar siro rowere wetegi. To gima bende ipenja kaka iwacho ni Murkomen osemako achiel kuom kata mana rawera e county ma bende owuok Elgeyo Marakwet. En gima kare ng'eni jatelo bende ma osebedo e siasa kuom thuolo malach ma jopiny winjo ma jopiny bende nitiere gi geno kuomgi komako badi to en gima kare nikech bende ichiwo kata mana geno ne jopiny. Nwaneno kata mana Bomet ma bende iwacho jala kata mana nyadendi manochiwne otiko gi duond bura mar UDA. Ok ni nochiwne otiko to nowale mano Toto. Bende waneno kanyo en rawera. Koro en geno mara ni rawerni kata mana rowerni ma bende ibiro yier wang'ni biro kelo lokruok gi dongruok e od bura maduong' ma pacho kende. Thuolo manyoro od bura mamalo ne oyudo thuolo mar twak e wi kendo chiwo luor margi mogik mano ne mosenindo jatend piny Kenya mar adek mano Mwai Kibaki. Thuolo ma kamano mar jood bura moko omako kendo loke obed mana pap mar siasa kendo. Ka ineno thuolo ni duto ka ichiwo luor ne mosenindo jatend piny Kenya mar adek en gimoro mane ineno ni otimore e yo moro makare koso ne ratiro margi kaka jood bura mano MPs mane nitiere National Assembly kanyo odiochieng' manyoro. Dong'e ni sani ka jaod bura kata mana jal malap dhoge ndong' ne kom siasa kapo ni giyudo galamoro ma kamagi ng'e e sama koro odwaro mar mondo mi onyisre kata mana gi kit kom ma bende odhi chung'e. Bende nwaneno kata mana moko kuom jood bura kana donjo kacha. En mana ni sani tho mar Kibaki ok aneno ka josiasa owuok oko mar goyo siasa ahinya. Ineno kata mana ka jumani campaigns ma bende josiasa ne timo e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Jumani ok aneno campaigns ma bende otim kopogore mana gi chiwo oboke mag welo mag duond buche kaluwore gi dwaro mar IEBC. Jumani aneno mana ka ji pod ywago mana mosenindo jatend piny Kenya mar adek ma bende iko mare ibiro tim chieng' tarik 30. Koro jumani aneno ka gichiwo luor makende. To juma mabiro Apani koro en ena ng'wech. Ileko ni jok moko dhi chake kata chieng' Jumapil. To kata mana chieng' Jumapil gibiro mana chake achaka. Dong' chieng' Jumapil gichake ga mana e kanisni. Kata ngeso ka gitieko liel. Ngeso dong' iiko to Godhiambo. bende ang'eyo ni chieng' kata mana ik mar jatend piny Kenya ma bende biro timre chieng' ngeso. Nyaka josiasa losi. Kata mana chieng' tich abich odiochieng' ma kiny kama bende ibiro timne state funeral e alap mar tuke ma Nyayo. Josiasa biro loso kanyo. En mana ni ang'e ni ibiro gagi. Naneno ka jakom ma bende ochung' ne kamiti mar liende Kibaki mano Fred Matiang'i. Natemo wacho ni gibiro temo odiochieng' manyoro na giromo ka bende giwacho ni gibiro temo mar neno ni chenro ota e yo makare to chenro ma kamaendi ibiro mana ta gi jolweny. Koro ok apar ka weche mag siasa biro mienjo nikech ing'e ni piny mangima neno gini. Piny mangima odiochieng' ma kiny kata mana wigni te gisebedo kata mana ka giluwo nikech jatend piny Kenya en ng'at man gi lemo. Wacho ni giket siasa bathe to gidhi adhiya nyime gi twak mana e yo makanyo. E kaunti ma Nyandarua, awacho ni wago tarubin e counties gi duto to wadarango kanyo koro wan kanyo gi Francis Kimemia ma en gavana masani ma kaunti ma Nyandarua. Kae to wantie kanyo gi mane en jatend migawo e sirkal masani ma bende ne ogwe tawo Sicily Kariuki ma bende dhi laro komno mar gavana e kaunti ma masani mano ma Nyandarua. Nyandarua. Kitemo rango jotelo ariyo gi pok nyaka sani pod gikia dong' mana jumbe ariyo Pok ochiw nyalodi ane ng'ato pod ang'ata. gikia ng'ama idhi mi ng'ama idhi sir to ka ne owuok oko nowacho ni en ema en gi owacho ni en gi mbi ahinya Nyandarua kanyo kama odhi Mano chungo. ng'a, Kimemia koso? Mano Sicily. Sicily Kariuki. Kariuki. Lweny ni dhi chalo nade Nyandarua nikech nyaka sani Kimemia nene thuolo mokwongo wanya wacho ni ma ne en tamne mokwongo to tamne mokwongo kanyo ka ne nitie kanyo gima nitie ni notimo jopiny mathoth osepuoye e tich manotimo kendo mano gin gi ratiro margi kata ki ochan gi koro kowuok namba achiel nyaka namba 47 ne nitiere thuolo mar counties 10 mokwongo e piny Kenya kaluwore kod wechego mag pur motimo kanyo mag rabuon gi mago mantiere e gwengego ma Nyandarua. Kiparo ng'wech dhi bedo nade? Gin jogo ma jopiny osewinjo tendgi gi ng'ama donjo manyien. Odhi bedo nade gi otiko mar Jubilee? Ng'wech dhi bedo mapek kanyo ting'e ni koro jopiny ema nitiere kapo ni ochiwnegi thuolo makare mar kata mana chiwo jal ma bende gidwaro ing'e ni jopiny nyalo bedo gi duol to kapo ni en chama kata mana duond bura kata mana kaka mar Jubilee ma bende kaka iwacho Nyandarua kanyo duond bura ema bende biro bedo kanyo gibiro romo to gineno ni ng'at mane ma gichiwnegi gin te giduto te gisetiyo kaka jotend migepe lemo mopogore opogore e pacho kaendi. Koro Nyandarua ni otek nikech Kimimi ing'e ni bende nigi oteku, Sicily Kariuki bende en miyo ma bende nigi duol. Koro dhi bedo matek. Inyalo paro kata mana ka nwachako kata mana nonro kata mana chenro ma kamaendi. Nwawacho kaka mit gi lit mar siasa dhi bedo. Jo independent bende dhi bedo buora. To en an ahero ga mana ni jopiny bende onego bed ni ichiwo negi thuolo mar mondo mi owinj duondgi. En mana ni ka tek kamano kaka koro e kind koro Sicily gi Kimemia. Koro ing'e ni duond bura ema ng'e ni koro biro yiero ni ng'a gibiro chiwo negi. Ka gisechiwo mana kaka niwacho ni wadonge nyaka chieng' tarik 22 mar dwe mar 5 ema jo independent jok madwa chung' gin giwegi ochiw negi. Koro bang' mano ing'e ni chama ka chama emirito ga ni kosechiwo otiko koro ng'at mane oyombi kata ng'at mane ok ochiwne otiko ema koro nyiso kata mana dwaro mare ponono ni odhi chung' independent kata ooyo. Lakini ma Nyandarua no to ok dak awache mathoth. We warit gima Jubilee dhi timo. Nikech gisebedo ka gichiwo mana otiko. Giwacho ni kacha cha koro onge ne giwacho ni ok gidhi e debe ma ng'ato Gibo dhigo. chiwo nyalhodia. En mana gi winjruok ni ng'ama koro onego bed ni dhi. Koro en Mano- winjruok ma bende inyalo kata mana paro duond bura mar ODM ka bende nokawo moko kuom jochung' ma bende nalaro komb gavana e kaunti ma Homa Bay. Nokawgi moko kuomgi ma bende nochopo e romo ma kamano na giwinjore. Koro en geno mara ni samoro bende ginyalo timo ma kamano Sicily gi Kimemi odhi owinjore ni ng'a ibiro chiwo. Gibi mana Parklands Nairobi ka. To giwuok mana bende Nyandarua, gibi. to bende Cleophas kata mana kaka sani kata mana kaka Nyandarua miwacho no ng'at achiel inyalo mana chiwne in idhi ringi moro ni obed jalupni kata mana vice versa. Waseneno ka mano bedo matek e kaunti ma Kisumu. Ka nilieko ni mano oboke moro mane duond bura mar ODM bende pok nowacho ka ni en adiera ka dipo ni Anyang' Nyong'o ni koro ni dhi mi ng'ato jatelo kaka Ken Obura ma bende ne dwaro komno mar gavana mondo obed jalupne. Wach machalo kamano nitie jok moko manyalo bedo ni ada chung' gavana en ang'o midwa tera mondo abed jalup dong waseneno kotimore Nairobi ka Tim Wanyonyi koro dhi bedo jalup. Tim Wanyonyi odok e en koro MP dok en koro Westlands. dok manyo lemo no Mar mano e Westlands kar chung' bura ma Westlands kaka Loki ma bende ne geno ni dhi yudo komno mar gavana gi otiko no mar Wiper koro dhi bedo jalup mar Polycarp Igathe. E gigi te wago ng'wech kendo wadhi e counties wa kaluo wadhi e county ma Migori. Uchila Yako olando ayanga e Facebook page mare ng'ama dhi bedo jalupne to gole mana Kuria. Kogole Kuria mano nyiso ni oda manyo ombulu moko mawuok e dhoot mamoro ma opogore. En tiende ni ok de wadhi adhiya e ombulu aching' ka ng'ato ok oyudo sir kawuok e dhoudi mopogore opogore. Kwano migoyogi gin kwano makonyowa koso kwano madhi keto wapogre e dhoudi ma wawuoke? Gin kwano makonyo nikech ing'e kata mana kaunti ma Migori kiwacho ni kata mana kaka no osendik kata mana mopedh ayanga ni Ochilo Ayako ogolo jalupne kawuok e dhoot ma Kuria. Ing'e ni Migori oriwo nyaka dhoot ma Kuria to bende oriwo dhoot mopogore opogore. Kuria ma to nawach ni duong' kanyo nikech kichako Isebania kidhi gi piny jo Kuria ng'eny kanyo. Koro an nawach kata mana Adenita Gat dong' ni be wachre ni en owuok e dhoot ma Kuria. Koro en ena pogo ka kaunti ka kaunti. Wacho ni en mana kwan ma kaunti goyo. En kwan ma kaunti goyo nikech ka wan ichuogo ng'at mar mondo obi obed jalupni jo dhoot mamoro ni biro neno ni wan to wewa kanye. Mana kata kineno kata mana counties mopogore opogore, mana kopogore kata mana gi Migori, waseneno gik matimre e kor gwenge mopogore opogore. Kapo ni wan ikawo kata mana ng'ato e ochung' kata dhoot moro cha ok wan igoyo. Samoro wan gigone opponent kata mana jal ma iringo godo e kom no. Gidhi olo ne ombulu to in idong' maonge ombulu kata kichung' gi chama mane gi mbi. Mano Daktari Mahiri ma bende en sani en japuonj e mbalariany ma Kenyatta. E kinde gi duto kadipo ni owuok koro kodonjo e siasa. Iparo ni jogi nikech kirango gi jolup governors gi duto ma gintiere ka gin jogo maonge siasa. Gin jogo ma bedo ka timo tije moko Thothgi ma koro gitimo donjo. mana ohala, thothgi bende pok wawinjo kata mana nyinge gi e paw siasa. Koro ing'e ni ka jasiasa kawo ng'ato to ing'e ni bende nitie ga task force. Toke kacha bende nitiere force madhire mar machiwo ne paro maliw. Think tank. Think tank gi dho ngere. Ahero kisungu mitiyo godo no. Think Gin tank. mag ji matin. To ng'e kisungu kubwa sana. Koro ing'e ni thothgi kata mana jolup governors ma bende koro wawinjo, jolup senators ma bende koro wawinjo ma bende osechak chung'e. Thothgi ok wasewinjo nyinge ma kamagi e paw siasa. Koro samoro bende gimanyo jolony man gi ochumi, jolony man gi lony mar arieya ma bende biro konyo gi e lemo mopogore opogore. Nikech governor kata mana e county ok onyal tiyo kende. Nyaka obed gi jok motiyogo to jok motiyo gi motiyo godo gi nyaka bed gi jok man gi kiwango kata mana man gi lony mar dhiro county nikech tayo county bok tek. Nikech kanyo Ok yot. kanyo wantiere kod gavana ma en jasiasa. Kamano jasiasa odwaro jal moro ma ok en jasiasa En manyalo koro osero ombulu konye maber. paro gik mopogore opogore manya bedo ni otimo. E county ma Nairobi waneno kokaw jal mar, mane sekta mar bengi ma pacho ka kendo en achiel kuom jogo nineno kata mana- madhi bedo ka jalup Sakaja. Jalup Sakaja. En bende okawo jal matiyo e bengi. Koro ing'e ni bengi ka bende wacho economics, ochumi ma koni kod kocha bende timre. En mana county ma Homa Bay maneno ka e duond bura mar ODM jal moyiero madhi chung' gavana gi jalupne mago te josiasa. Mago te josiasa to gin te gisetiyo ne county government ma Homa Bay. Samoro bende koro ging'e kaka county onego bed ni tayo, kaka oringo. Niwacho ni ka intiere e iye kaka nyoro ne wan gi jolony nowacho ni ka isebedo ng'ama nie ei sirkal ing'eyo kaka sirkal ringo kendo in gi thuolo mamalo mar dhi kanyo kendo ichwal dongruoge ma opogore opogore. Wantiere e kinde ma sikunde oyaw Sharon kendo sikunde oyaw to kama sikunde oyawe ni siasa dhi chuoyo ka chieng' dhi bedo maliet ahinya e mbele kae ka wachomo yiero kendo sikunde bende oyaw jo klas 9 form 1 onego bed ni donjo e sikunde mano kochopo chieng' tich adek. Juma Naneno manyien ka koloke waduogo. chieng' tarik 4. Mano tarik 4. Mano naneno koloke. chieng' tich adek nikech tarik 3 mano nyasi mar jo Salam. Gigi te ka ineno kendo en chieng' yueyo chieng' tich ariyo. Ka ji otieko yueyo to ji donjo mana e sikunde. Sikunde oyaw, siasa dhi goyore. Piny owacho onego bed gi chike moko madhi gayo campaign nikech sikunde gi mamoko tiyogo kaka pap ma jogi time siasa, gikalo kanyo gin machiegni gi apaya, e koko migoyo kanyo e kindegi penj idhi tim kendo mano mar KCPE, KCSE nyaka machielo no koro mane osetise mano mar assessment koro midhi tim mag jo klas ibedo klas 7 koso klas 6 jogo madhi bedo kanyo mag jo junior secondary ma koro nie CBC. Cleophas, anawacho ni higa mar 2022 ni en higa ma dich ng'enye. Mana kaka iwacho ni skul bende ng'eni noyaw jumani. To kata mana ka noyawe jumani, koth bende wantiere godo. Ineno kata mana koth manogowa okinyi ma kawuono buore Nairobi. Koro inyalo mana wacho gi pachi kata ka nyithindo ne dhi skul, gidhi e skul e okang' machalo nade. Dich ng'eny. Jumani kende tema pod wan gi lit gi kuyo, pok waiko jatend piny Kenya mar adek mosenindo. Juma kata mana mabiro, mano ka wadonjo e chieng' tarik 5, chieng' dwe mar 5, kwadonjo e dwe mar 5 bende ineno jo form 1 bende onego bed ni riwore gi form 1 klas 9, mano chakre chieng' tarik 4. To ing'e ni kata mana kiwacho okenge mag siasa, kapo ni nyalo thiero, osebedo kata mana ka thiro e okang' ma osekalo. Par ni kata mana the official campaign period bende pok oyawo ayanga, mano dwe mar 5. To waseneno kata mana ka josiasa pod ringo e counties mopogore opogore ka gisero ombulu. Koro apani gayo josiasa nyalo bedo matek. Nyalo bedo matek to ing'e ni wadong' mana gi jumbe maromo 3 kende, to oganda ma pacho kendi wadhi e yiero maduong' mabiro. Wadong' gi dweche 3 kende, mano 3 months. Dweche 3 kende to wadhi e yiero maduong' mabiro. Koro siasa pod dwa medo timo newa, to skunde bende pod wantiere godo ka, wantiere gi penj mar klas 8 gi penj mar klas 12 mana higani. Koro en higa ma odich, odich kweli kweli. En mana kamano nyakwara Jwang' gigi thoth. To weche mag siasa mag counties, en mana gima pod wabiro rito mondo wane kaka gimedo donjo. Counties gi ema sikunde gintiere, to thuolo no te gin mana gi thuolo mar timo yiero e yo makare, timo campaign e yo makare, nyithindo yud lwasi makare mar timo penj. Wang'e maber ni kata jatend migawono mar somo bochiwo ote mare kotenore kod weche makamagi e kindegi mag siasa, nikech koromo kanyo ndalo mitimo yiero mano dwe mar 8 dhi bedo mano ka wantie term mar 2. Mano dhi bedo term mar 2 madhi chakore kanyo dwe mar 7. Nikech sani en term mokwongo term mokwongo osechako. Kendo koromo kanyo giko dwe mar en mana jumbe 10. Mano wacho ni jumbe 10, jumbe 11, mano term mar 2 kaeto jumbe 9 mano mantie term mar 3. En geno mar gigo te dhi dhi e yo makare. Counties onego bed ni loko gige bedo yo macha kapok ochopo kata siasa mag piny Kenya, bedo ni thuolo osechopo mar jatend piny Kenya obed ng'ama miyo. Iwacho ni conversations ma kamago onego bed ni gichako sani, kata jalup jatend piny Kenya mokwongo madhi bedo ng'ama miyo onego bed ni wuok mana e higani kapok ochopo kata mano mar national. E county ka nitie jogo ma koro wuok ka kwanyo joma opogore opogore mago madhi bedo jolupgi. Ka warango kanyo e county ma Murang'a, Mwangi Wa Iria osetieko chung' mare kaka governor, kendo nowacho ni odhi laro kom mar jatend piny Kenya, ero koro odonjo gi duond bura ne duto e Azimio. Ma bende kata ehe. E gigi te ka itemo mana rango gi Jamlek Kamau ma koro dhi laro komno mar governor ma Murang'a, koro yiero ng'ama miyo mondo obed jalupne. Iparo ni joma miyo dhi pango laini kanyo koso mana kaka report mane Simfros okelo cha ni joma mine wasik ok gin wasik joma mine e thuolo ni ma wachomo yiero? Ing'e ni phrase mar joma mine gin wasigu mag gi gin giwegi osebed ka itiyo godo kuom thuolo malach, to ok en kata mana gima nitiere piny kanyo ni gima tiyo. Apani tiyo gi joma mine gin wasik joma mine en gima osebed kata mana kitiyo godo mar thiro joma mine mag siro joma mine wetegi. To kuom adier adier joma mine osebedo ka siro kata mana joma mine wetegi. Dine bed ni joma mine ok sire gin giwegi, dine ok wasebedo ka waneno kata mana kweth mag joma mine ma bende osebedo ka chung' ka dwaro kata mana mar mondo mi Martha Karua yier. Pok dine ok waneno kata mana ka kweth mag joma mine ma bende nitiere kor gwenge ma pacho kae ok sir joma mine wetegi. To gima waneno kata mana Cleophas, mana kaka nasewacho ni higani yiero ma higani ema aneno ka thoth joma mine ochung' e kidienje mopogore opogore. Joma mine bende aneno mana kimiyo lemo, jolup governors, jolup kata mana welo, kata mana mibiro mi, kata mana otiko manyalo yudo bende waseneno kata mana ka joma mine bende imiyo. Ng'ur ma kamano bende osemienjo, waneno e county ma Homa Bay, ng'ur ma kamano bende ne nitiere. Koro higani maneno ka joma mine osewuok oko kar nyalo margi. Koro an asayo mana joma mine, kata mana asiro joma mine mar mondo mi owuog oko kar nyalo margi, mar mondo mi okony joma mine mantiere lemo mopogore opogore. E Kenya kaendi kata mana yiero mokalo bende waneno joma mine 3 ma bende nowal kata mana no oyier e lemo mar gavana. Nwaneno Charity Ngilu kanyo, nwaneno Mosenindo, Laboso kanyo gi Waiguru. Koro higani bende gichung' mang'eny. Koro en geno mara ni jopiny gibiro luto ne joma mine ombulu. Nokoromo gi Jwang' gi kanyo emwa tieko go twak okinyi ma kawuono, twak mane walose wi chal mar siasa e pacho kae. Nitie duond buche mopogore opogore matieko chenro gi odiochieng' ma kawuono ka moko pod nigi thuolo. Jogo mochung' kar kendgi nigi thuolo mane e siasa ma koro wachomo giko mag odiochieng' monego bed ni gichwalo e nyingegi kata nying jogo ma owal e duond buche ma opogore opogore. Asebedo ka gi Sharon Ong'awo, wago mos makende wendo mane onego chopi wacho ni sani nitiere dich ma ok nyal geng' mane omake kaachiel koda jam mantiere buore Nairobi ka mano omiyo ok ochopo okinyi ma kawuono. Wabiro bedo kode odiochieng' machielo mano ne en Kidi Mwaga, wabiro yude kendo wabiro dhi nyime kod twak kokelonwa nonro ewi siasa ma pacho kae. Oriti masani mabiro en chenro no mara pok opogore ma pod ikelo kod nyawadwa Sharon Ong'awo, kaeto bang'e wadonje mano mara mbaka oromo. Iketo mana Ramogi TV, kik idhi mabor, kaw remote mari no kama iketo Ramogi TV, kaw remote no mondo ikan, kik idiye kata. Ma en Ramogi TV, oriti masani. Oh, ni aje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae.